Number. Ji 20 dhi nyime kod yudo thieth e kuonde thieth mopogore opogore e kaunti ma Kakamega bang' yudo masira mar apaya e apaya masira mar apaya manyo otimore odhiambo manyoro ka ji 10 nyo owito ngimagi. Masirano manyo otimore e apaya maduong' mawuok Chavakali kochomo Kisumu nyo nywando lori mar mauta kod nyamburko ariyo mag kido mag Nissan. Masirano nyo otimore e olalo ma Ogoho ma kadho aora Mayala bang' jariembo mar lori mar mautano yudo ng'ikruok. Obila pod luwo ndach derebano ma yangore ni nyo ringo bang' masirano ka gie sani anyuola mag joma owito ngimagi ochopo e kar kano ringre ma Kakamega e temo fwenyo johera magi manyowito ngimagi. Niambia, "Mama, natoka college na nitumie pesa, nimefika hapa Kakamega." Sasa ndio tukaanza kuwa na wasiwasi. Vile ilifika saa 1, nikasema hapana, mtoto wangu anafikanga, akitoka college anafikanga nyumbani mapema, na leo ametoka college kitu kama saa 5 na mpaka wa saa hii hajakuja. Na saa ile nilikuwa tu hapo kwa njia saa 1, saa 2 ndio niliona ni hiyo accident hiyo kutoka Kakamega, nikajua mtoto wangu ako hapo, kwa vile alikuwa ananiambia anateremka anakuja. Vile tumeangalia tumuoni, ndio tumejua mtoto wetu amepata accident. Habari, mimi rafiki yangu ndiye alinipigia simu kwamba gari yenye mzee ako ndani imepata ajali na ameaga. Ilikuwa kitu karibu saa 1 ndio nilipata ujumbe, kanibidi nikapanda pikipiki nikakuja mpaka hapo. Tumekuja hapa tuone kama tunaweza na, na, tu, tu, tunaweza safirisha mwili, hapa mwili tupeleke Luanda.